Machiegni kendo riwruok mar jopuonj KNUT dwaro ni mondo mi sirkal ogol omenda mowinjore ochwal ne sikunde e saa mowinjore mar chiwo yot ne jotelo mag sikunde chwalo chenro mag somo maonge ng'ikruok. Kane giloso Mombasa e sach romo mar delegates, jalup jakom maduong' mar KNUT Joseph Malel olero ni sikunde mathoth nigi midhiero mag gope mokel kod deko chwalo omenda e saa mowinjore. KNUT bende dwaro ni duol mar TSC mondo otiek chenro mar medo jopuonj ngas e tich ka giwacho ni chenro ma kamano osedeko mokalo. TSC bende okwa mondo los makare wacho okumba mar thieth ne jopuonj. We are tired of percentage and special school we have also said part 30%. Tukasema hiyo wakisapata 300, 250,000, 100,000 tupeleka kwa mafanikio. KNUT is now working with the Teacher Service Commission to have a collective bargaining agreement. That is 2025-2029. So before fast, we must have signed a collective bargaining agreement with the government. And we are saying we are going for a CBA. And this CBA must have the two components. One, the monetary component. And I want our teachers, our members to listen carefully. The monetary component. When we talk about the monetary component, we are saying your basic salary should be increased. There should be pay rise. Rumbi mar kuyo kwako gweng' ma Malinya e kar chung' bura Michael Omani e kaunti ma Kakamega bang' miyo moro wang' mochweyo owito ngimane e ode. Masira ma kamano weyo ji gi luoro ka obila bende osechako nonro mar yango gima dine chak mach ma kamano.